Jatend piny William Ruto okinyi ma kawuono noromo gi jotelo mopogore opogore mawuok imbo mar Kenya e kar jot matin mar jatend piny ma Kakamega. Jotelogo kuom duol achiel nomedo singo siro jatend piny e chenro mage mag dongruok kod telo ne piny Kenya, ka gikwayo mar mondo mi ochwal dongruok e gwenge mag imbo mar Kenya. Jatend piny korka kore osingo mar neno ni counties duto makono odongore koting'o kelo joket mwandu mano mar kunyo mula, medo lope mag pur e kind dongruok mamoko. Moyo kwenyi, omere kutacharanga, olera kwenyi, omere kutacharanga. Asante sana wana Mumias. Pia na Mheshimiwa Women Rep wa Vihiga Kazi zile zingine zote ambazo zinaendelea sehemu hii, mimi nimesema nitashirikiana na nyinyi tubadilishe Kakamega wakati tunabadilisha Kenya. Tumekubaliana jameni? Mnasema tushirikiane? Na sio Kakamega peke yake. Hivyo nimesema hata kule Bungoma tunajenga hospitali kubwa na watu wa Africa Development Bank. Hapa Vihiga tuko na mipango yake. Jana nilikuwa Busia, tumekubaliana na watu wa Busia mambo ya maendeleo ya Busia, kwa sababu we want to make sure that Western Kenya is as good as the rest of the Republic of Kenya. Sisi tunakuunga mkono. Mambo ya barabara tumeona umefanya kazi nzuri, umezindua barabara nyingi sana hapa Kakamega. Na hiyo sisi tunakushukuru kwa sababu umetilia mkazo maendeleo ambayo ndiyo kitu ambayo sisi tunafuata hapa. Mheshimiwa Rais, tunashukuru tena kwa dhati. Mambo ya maji, umezindua project za maji hapa Kakamega, na sisi kama governors wote tutakusaidia kufanya last mile connection, kwa sababu lazima maji ifikie wananchi. Hii Western sisi tutakupigia kura yote. Si namna hivyo? Kwa maana ameingia kwa mioyo yetu. Tumeona maajabu. Tumeona ile hatujaona. En higa